Pakruothi kora mugiro kama na nyakum kitera mugi TV kaune wang sae chendo mara ngich welo kama nyisi weche mosebedo katimore pacho kata weche ng'eny weche mag siasa bende bobro gomba kakanyo mdaka moko matin mabiro kaso bange saa 3 buch jopiny wabro gomba ka gi Frederick Okango men ja siasa to gi Kennedy Obuya jakom mar UDA Homa Bay maende bang jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna wacho nyoro nyakalondo mar Citizen TV ni rumogi bedo gi kamoro achiel gi ODM gi UDA koro ok ber ok chal ka gima gidhi maber to ntiere chochni moro e chama kanyo mane mpaka mwadhi goyo kendo wacho bende ni kaber to chama ok onego sir jatend piny Kenya William Ruto higa mar 2027 ma ben gima jakom bende nosewacho ni sani gisiro sirikal sani to kachopo higa mar 2027 gibro neno gima gidhi timo mane mpaka mwadhi goyo ni to koro yam siasa ni ochimo kanye mano saa 3 wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa nagi weche manyien ma wan go. Brothers and sisters who say Ruto must go, and for sure just like those who were there before me, my time will come and I will go. Jatend piny Kenya William Ruto medo nyiero jogo masunde ni uwuoge apisi ko wacho ni pod en gi ting' ne jopiny. Kila mtu ana maoni yake na sisi tunaenda na yale mambo Raila Amolo Odinga na kiongozi kama kiongozi wetu ODM na William Samoei Ruto kama kiongozi wa UDF ambayo waliweka mkataba. Ng'ur mutni kod penjo kwako ODM bang' jagoro margi maduong' Edwin Sifuna nyoseyo tudruok e kind duond burano gi UDA. Obila pedha chich manoringo ka wuok e alwora mar doho ma Kibera kama ne otere e wi ketho mar kuo marang'enge. Erokamano kuom kitera mugi TV ka chaka ni weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto kwayo oganda jo Kenya mondo miye thuolo mar chopo singo manochiwo e kinde campaign mage kolero ni ong'eyo gimotimo kendo jo Kenya kidek fwenyo bang'e ni ene manobiro loko ngimagi. Nowuoyo e kinde manotele nyasi mar keto ayanga ohand omenda mar Talanta Sports Center Stadium kama ne onyise jogo madwaro ni wuogie apisi ni obiro mana wuok ka saa ochopo to sani en kod ting' mar bero ngima jo Kenya. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Abiro wuok e apisi to ok sani. Magi gin weche mowach jatend piny Kenya William Ruto e kinde manotelo e nyasi mar keto ayanga ohand omenda mar Talanta Sports City Stadium. Ruto seo jogo mosebedo kasunde mondo mi owuogi apisi kowacho ni kik bed ni nyinge ema miyo idwa gole apisi. I hear my brothers and sisters say, let Ruto go, then we will figure out and we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash conmanship. Owacho ni orak mane oganda jo Kenya miye pok orumo koko oganda jo Kenya thuolo mar chopo kare singo manomiyo oganda jo Kenya singo ma en go gi adiera ni biro chopo kare. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation, whose promise has been delayed for far too long? Pause, reflect, think, give me a chance and judge me fairly when the time comes. Ruto wacho ni moko kuom singo go osechopo kare. Kabende opoyo kenge ma sirikande osegoyo e biro chui mapachoka ma osewuok e namba 8 e Afrika mangima nyaka namba 6. Kanyakla kod nengo siling ka ipimo kod dola ma owacho ni osengirore kipimo gi kinde mokalo. The pledges I made to Kenyans are being realized one by one, day by day, pledge by pledge. And I remain committed to fulfilling every single one of them. Our economy is stabilizing and growing. Today, Kenya is ranked the 6th largest economy in Africa, up from the 8th 2 years ago. Inflation has dropped from 9.6 in 2022 to 3.8 today. The exchange rate has stabilized at Kenya shillings 129 to the dollar for more than a year, down from Kenya shillings 165.
Jatend piny oyango ni ogik sama koro biro rango diriyo chenro mar keto mwandu mamoko e lwet kembe mag ji giwegi kod joket mwandu kaka yor medo chwalo dongruok e thur kae, chenro mowacho ni osekelo dongruok e pinje mamoko. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen koro mako chung' motegno kendo wacho ni jogo duto michich godo ni nowang'o mwandu piny kaka doho kod mago manomonjo kuonde ohala ibiro maknegi buch timbe njore. Maendi timore ndalo moko motok jatend riwruogo kinde pacho kae Faith Odhiambo man LSK wacho ni donjo ne achijego gi ketho mar njore en ting' maduong' kendo mano marocho ratichgi. E kindego Murkomen ojiwo Faith Odhiambo ni mondo ne ni oganda luwo chik kaka owinjore nikech mane tij LSK. Some of those who are trying to finance attacks on properties and attempted attacks on properties will be properly charged for the crimes that they are trying to commit. Law Society of Kenya leadership, and as a member, I totally disagree with those who want to make it lighter. They want to make it look cheap when we say that people who are banning courts, banning police stations, banning businesses with petrol bombs, stealing guns, banning houses for police officers, banning vehicles for county government and for individuals, banning supermarkets, looting people's businesses. All those people are properly defined in the Prevention of Terrorism Act of the Republic of Kenya. They are defined to be terrorists because they have committed acts of terror. And if we find them attempt to do so, even in this city, we are going to charge them for what it is. Obila mag Okwach Kich odayo dho jotije mag hospital ma Chiromo ewi nek mar Laktar Susan Njoki manyocha ode e osiptandno motho bang' tere kar thiethno e ataro mar dwaro mare. E kinde nonro mar Okwach Kich oyangore ni nitiere jatich moro manyako e osiptandno ma osebedo ka olal chakre tich ang'wen juma mokalo ma gisani obila luwo ndache. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. Bang' lipot mar jotim bero yango ni Laktar Susan Njoki nyocha ode aching' e osiptal ma Chiromo e bade ma Braeside e kinde manochopo e osiptandno ataro mar dwaro mare, obila mag Okwach Kich kawuono limo kar thiethno mar chako timo nonro matut e wi nek mar miyono. Obila mag Okwach Kich odayo dho jotije mag osiptalni ma Chiromo e bade ma Braeside e okang' mar temo fwenyo kaka ne obedo nyaka chope nek mar Laktar Susan Njoki manode aching' seche 4 bang' chamo chiembe mogik. Okwach Kich bende oyaro lach mar nonro margi nyaka e tipo mag wang' dede achiel bang' moro e kinde nyirni mag sama nyiso chenro manotudre kod ngima Susan e osiptandni e kinde mane ochopo ka nyaka chop kinde mar nek mare. E kinde ni ema nonro mar Okwach Kich ofwenyo ni nitiere miyo moro ma osebedo ka konyo e rango jotuo osiptandni ma osebedo ka olal chakre tich 4 juma mokalo nyaka kawuono. Gie sani, Okwach Kich ng'eyo maling' e ndach miyoni ka chich ni dipo ka obedo kod ng'eyo e nek mar Susan Njoki. Susan Njoki ne onegi tich 2 juma mokalo ka andika mare mbui to wacho ni jaode Alois Ngure yande oro jok moko 4 mondo kawe kendo tere kar thiedhno ataro mar dwaro mare kowuok e dalagi mayudore Kileleshwa. Jaode Alois Ngure kata kamano nyocha osemaki kendo bang'e we thuolo kod rambum bang' diko dhoge te sendo bila e wi nek mar jaode. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Obila e kaunti ma Migori ochako timo nonro ka otenore kod nek mar wuod jaod bura machon ma Uriri mane osenindo Herman Odhiambo Omamba mane ochuo kod pala ma owito ngimane e otieno ma piny Urugodo kawuono e boma man Migori. Rawerano ma oyangi kaka ne oyudi kowito ngimane machiegni kod kama ne odakie kar dak mar police line mane boma mar Migori. Familia mar mosenendo to ka otelnegi gi kod MCA ma North Kanyamkago miluongo ni George Omamba wacho ni pok ging'eyo gima ne nyalo kelo nek mar wuodgi kendo ne giher mondo obila otim nonro mondo ging'e adieri kuma ochomo. Giwacho ni mosenendo ne ochuo kod pale agoge gino ma gichich ni emano kelo tho mare. Kawuono gokinyi wayudo simu mobwogo ahinya ni chalo ka gima oyude butode konindo to remo wuok kuome. Koro kaka family ne wamane machiegni waringo wadhi
Unfortunately, wayudo ka ochwoe pala, no nindo auma, ochwoe pala on the left side of the heart. Kalo waketo remo wuok mang'eny. Ma ikonge dhoge gik moko te otieko gi nyiero. Wakia gima ochulo ni. Ne wakwayo ne jomonego mae gima ne konwa gima ne gidwa nochulgi. Mondo ne giwenwa maiti. Mike en ng'ama muol, ng'ama ohero ji. Kendo ng'ani nego Mike sama wan ganadha liel e dala. Huyo makowa. Tadwa kwayo security agencies ne wan kaka jo Migori ma support broad-based government nyaka gitinwa magi bring the killers to book. Magi achiel kuom singo mane Raila oketo gi Ruto ni nyaka piny ni bet secured. Obila mag od ang'ech manie doho mamalo ma Kibera koro manyo achich moro ma nolwenyo kor ot mar od ang'ech kendo ringo molal. Ifinya Kidi lero no wachni. Ma Alex Kibisu, achich manochwale doho mamalo ma Kibra bore Nairobi, okinyi makawuono, kitude gi ketho mar kuo marang'enge ma bende nokelo hinyruok ne jal moro. Motelo ne ma, Kibisu nosemi kum matwech mochwere jela makamiti, tok yude gi ketho kendo mar kuo marang'enge. Kata kamano, nodoke doho machwalo ng'ur ewi kum makamano. Giko, doho nochiwo ng'eto kendo miye kum matwech kuom higni 20. Obila mag od ang'ech ma Kibra osebedo gi kinde matek chakre okinyi mar fwenyo yor Kibisu, wirani nolwenyo korot mar kanyo midino ne achije kinde duto motelo ne chwalo gi e nyim doho. Bende osebedo matek negi malero ni en yo mane ma Kibisu nokadho dhoudi 4 mag od ang'ech kendo yudo nyalo mar lwenyo korot mopondo lal kata obedo ni ne nitie obila mane chiwo arita. Ule naye ni nani? Juu mlango ya nyuma hii si unakwanga mbili. Asikafungwa ya dipanda na karuka levasi na kaya. Kochopo sani, tend ute ang'ech pachoka poko chiwo ote mora mora koteno rekod lal mar Alex Kibisu. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Sikunde yuago siling mahao bilion 19 kowuok kuom migawo mar somo ka nyaka sani riwruoge mag jopuonj koro chiwo ote ne jonyuol mondo ikre mar chako chulo omenda mar somo kigen chakre tam manyien. Iko omenda ni migawo mar somo ne ochwalo mana tam malo 50 mar omenda mar somo mar tam mokwongo ka nyaka sani. Ten migawo no to wacho ni sikunde biro rito nyaka tam manyien. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Penjo wuok kaponi dibedi ni nitie paro mar duono chuth agulu mar somo kendo duoko ting' mar somo ne jonyuol kaka ne oriko en kapok rais machon Mwai Kibaki ka otelo kendo loko sigana mar somo mapacho ka. Ywak osebedo ni aguch skunde duono, jopuonj madongo fwadhore kendo kata mana jopuonjre bende ok yud rang'iny mar somo ma owinjo gi yudi. Nok mar omenda mar somo e wich bar maduong' machendo e pacho ka. Sani endi skunde jonyuol moko kata jok ma chunygi ni nono ema chiwo gik moko ma skul rango. Principals mag schools kata head teachers moko kawo loan michulo ndalo machiok machinune emergency loan ema girango schools. Tam manyien jonyuol oikre ni mondo gibi gichul fees ne schools nikech minister ma obedo charge gi duty mar tero pesa ne skunde pok ogolo pesa. Tam mar 2 rumo ka nyaka sani skunde pod thagore kendo yware kod piny owacho e yudo omenda mar somo manowinjo chwal mar chiwo somo e tamni mar 2. Higani migawo no ibandho maromo bilion 18.6 ka nyaka sani skunde moko ywak kuom yudo nyaka silings 84 kende kaka omenda mar chwalo somo e tamni marumo. This money is supposed to be 21 or 22,000 per student. By the time the money reaches the school, it is 10,000 only. So the question is, and this one must be dealt with, frankly, in an open society, where does the half of the money go to? Ywak bende nitie ni migawo mar somo osebedo ka thiro somo kendo ok chwal omenda te mar somo kuom kinde koro. Jumbe ma okalo ripot mar skunde mabandia ma imiyo omenda ne owuok, gino ma bende koro kelo buok ni koso dibedi ni magi aguche malal kod omenda ma owinjo kod nyithind jo Kenya. Is the rest of the half of the money that is supposed to go to the student going to the ghost schools? So when the PS speaks about ghost schools casually the way he did, I disagree with him totally. The money disappears from within and around the Ministry of Education.
Nyoro jatend migao mar somo Migoso Gamba nyokoni gibiro mana oro omenda tam mabiro gino ma ose kod riwruok jopuonj. We are working with Treasury to ensure that the shortfall that was not released is released, and come third term the full amount will be released. That is 22,000 shillings for secondary schools, 15,000 for JSS and 1,500 for primary. The money was supposed to be there for this term, not next term, meaning then that the schools will close, and then next term when the money comes, the schools will be back. And I want to tell him to be a very responsible minister. You cannot afford to give such an answer to the public when you are in charge of custody of that ministry. Judith Omondi, Ramogi TV. Ogirimiti e kind duond bura mar ODM kod UDA higa mokalo medo keto jotend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar ODM Raila Odinga e akire keke. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna emotelo ne jood bura mag ODM e kwayo mar kwedo sirikal mar broad-based e kinde Mandindi Nyoro kod Mohamed Ali to balo gi UDA. Jotelo gi chana ang'o? Chris Owino kolono wachno. Winjruok mar siasa kind duond bura mar ODM kod UDA medo kelo liet mochwakore e kind jokanyo mag duond buchego. E duond bura mar ODM, jagoro margi maduong' Edwin Sifuna, jood bura ma Embakasi East Babu Owino, Caleb Hamisi Masaboti kod Anthony Kibagendi duto othir kod sirikal mar broad-based. E kweth mar jatend piny William Ruto, osiepne machon Mangita Gidel Ndindi Nyoro kod Mohamed Ali sani ok nere wang' gi wang' kod tend UDA. Dibed ni josiasa gineno kamoro. Sifuna ni kamoro matek. En kama tek nang. En kama tek nikech oneno ni riwruok mar ODM gi UDA ni oonge support maduong' Nairobi ka. To king'iyo Babu Owino bende en wachachiel no. Ni riwruok mar ODM gi UDA oonge gi support maduong' Nairobi ka. Mano wang'eyo. Wane jo Nairobi, wane bodak Nairobi kae. Jo UDA mani central. Magi ibo gwe oko kabisa. Ibo gwe gi oko kata record gi ber kata record gi oko. Omiyo kandidi giri osechako wuok mos. Ni Edwin Sifuna wacho ni en oloso ewi baba. Ni gik mowacho en pach baba kata kiwinje kako loso. Nyiso ni seche moko dipo ni be baba ong'eyo gik modhi wachogo. Ni to gik mowachogo be ber ne baba. Iwinjo gima wacho. Nyiso ni ntie seche moko ka baba dwa loso be ok odhi loso kende. Ntie jogo manyalo loso ni. Chung' motegno margi, lony, chia kaachiel kod tudruok margi kod rowere mag Gen Z osebedo katamo ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto yudo ayula mayom. Jonon siasa kata kamano ni kod kiawa ka bende gin kod mbi mar loso duond bura achiel margi kendo rakore kod duond bura mar ODM, DCP kod Wiper. Mondi pang party ni nitie investment maduong' manyaki ketie. Ma en sacrifice manyaki kita kanyo. Kati neno Rigathi ochako party ni nitie investment maduong' moketo kanyo. Raila kinde mne owuok kano dhi NDP. No tiyo gi pesa mang'eny sana mondo NDP ochung' ka party. Jubilee sani ko wakwang'e Jubilee gimobe Jubilee nitie kanyo en nikech Uhuru Kenyatta noketo pesa ne mang'eny maber mondo ka party ni oendelea. Kata UDA, the big question man go en ni ng'akuom jogi manyalo wacho ni an pesa na mane an go waketi 500 million I lost party. I organize youth leaders. Wabed gi party headquarters ng'akuom jogi. Gima dhi timore ka en ni kuma baba ntie dhi bedo gi weight matek ahinya. To kuma ndini sani Gachagua koro kwa nyal rule gi camp ne embo dhi bedo matek kabisa. Ng'ama okelo another third force e gini gibiro bedo weak matin. Kendo ibro wachi ni gidwa uso piny. Kendo gibro wachi ni sirikal oseng'iewogi. Edwin Sifuna, Babu Owino kod Caleb Hamisi osebedo kamieno sirikal mar broad-based chuodho e kinde Mandindi Nyoro tije en nyono chuodho chenro duto mag jatend piny William Ruto. Siasa margi nenore kamachal kod dwaro mag rowere mag Gen Z matero dala josiasa matene kendo miyo jotelo mar rowere thuolo mar telo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro mar ODM Edwin Sifuna medo yudo kwet kod sir maromre kaluwore kod weche manyo wache ewi tiyo kanyakla kod kinde duond bura mar ODM gi UDA. Mana kaka Walter Nyambaga lero nwa jata tije mar ODM Oduoro Ng'wen to yango ni Sifuna
en jagol wach e lo ODM kendo nyaka wach mana chuny ODM wuon. SG of ODM, my worry is that if you stick with the current government until 2027, then you really don't have the time to be able to prepare the party for elections. So for Citizen TV Odhiambo Manyoro, jagoro mar ODM Edwin Sifuna chalo ma olago aila kumoko kunjo kanyo mag duond bura mar ODM. Maok mor kod weche ne ewi biro kanyakla mar duond bura mar ODM kanyakla kod UDA. And then the worry would be that we would have lost that opportunity to be able to not only extricate ourselves from this very unpopular regime, but also to be able to explain to the people what we've been doing with Ruto all these years. Weche Sifuna, jatend migawo mar omenda John Mbadi, kod James Opiyo Wandayi, mar teko koro wuok tung' moswo kod Sifuna, kendo koni Sifuna ok ong'eyo kama chuny ODM nitiere, kata kama dundo ODM gwechogo. To gima ng'eyo ni party leader mar ODM osemero kaka ne jo ODM odonjo sirikal. Kaka an jakom mar ODM nadonjo sirikal. Ok nadonjo sirikal kenda. Ka ok adhi mabor, weche mag Sifuna gin mago pache. An ok wanyal tamo ng'ato golo pache. Mano mondo miyo jo Kenya oyudo demokrasia. We ogol pache kaka onyalo. Moko kuom jo od bura moting'o George Ladwa kod Tom Joseph Kajwang'. To koni weche Sifuna ok nyal bedo chung' mar duond bura mar ODM. Kila mtu ana maoni yake. Na sisi tunaenda na yale mambo Raila Amolo Odinga na kiongozi kama kiongozi wetu ODM na William Samoei Ruto kama kiongozi UDF ambaye uleka mkataba katika ukumbi wa KICC. But unless he's reading a statement which has been authenticated by the party, then that is the position of the party. I am sure he was not addressing it as ODM because we did not send him. Kata kamano, jatatije mar ODM oduro ng'wen ka lose log tich mar ODM odok ne Sifuna, bokoni lose lo ODM kaka jagoro maduong'. Ano kane gima chacho wiji egeche manyo jagoro mongirore owacho nikech king'iyo katiba marwa kaka ODM en ye duond party omiyo onge gima onyalo wacho ma oko openjo duond bura. Nyaka gipog gima wacho kaka Sifuna to gima wacho kaka party. To wan kaka party, wan party ma demokrasia. Weche gi kinde ka kinde walose. Kendo kane jaduong' Raila Odinga poko wuoyo gi jofwamb weche. Mago ne wasewuoye chieng' tich ariyo no. Omiyo gima nowacho mane chung' mar chama. Ong'wen olero ni onge ng'at mosechwalo ng'ur mar thicho oko Sifuna e duond bura mar ODM. Wanyal chiewa to wawacho ni Onyango Molo moro nowacho ni mondo othich jagoro oko kata mondo othich jakom oko tayo wathiche oko. Nitie process mang'iyo wuodh ng'ato ka ng'ato koneno ka koro kaka wuodha kaka CEO mar party koro awayo jogre gi lak tithicha oko koluwore gi process ka wayudo ka nitie kama nyo opogore gi gima katiba dwaro to koro inyalo luonge osiem wang'e. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mane mbaka mang nogo e buch jopiny, lakini sani wadhi yu moro machuoko dugo bang' daka matin tano kuseoro te maguro Ramogi TV. Trevor Somo ma Kenya ka endi sani en mana mar jopesa. Ma Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago wacho ni piny tek ndi kaka saa sudo. Ramogi TV imure Trevor kaka jakanyo mar ODM asiro pach Secretary General Sifuna nikech en tije kaka jatelo en neno ni chama ochung' gi jopiny ma Fred Osuru kanidandora Phase 2 neno kama chiro beniti ka wacho ni Ramogi TV imure Trevor wacho ni mano Fred Osuru jadandora Phase 2 onwore kanyo kendo wacho ni Ramogi chopuno maler seme kod ruenje ka endi Nyasaye mondo chung' kod jonyuol jopuonj kod nyithindo mag sikul mano Archbishop David Mbai. Kasa neno ka endi machielo bende makamu ka wacho ni Trevor nyisi Sifuna mondo were kodwa mos kaka jo ODM ng'ama wuoyo ona behalf en baba kendo wachni ni Mudavadi kod Wetangula mondo wuog oko e government nikech wantiere kanyo nyaka 2042 Ruto kumi bila break kaso chakior ne joka Odhiambo Mamba
rambi kuom nek mar wuode. Mano makamu kani Kisumu. Oduogo bang' dakika matin, kik idhi mabor ahinya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag Deka iyudo gi siling 500 kende, ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo mora mora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722 638 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Okalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Ni piny owacho mamalo singo mar chopo singo duto mane jatend piny Kenya William Ruto miyo kaunti ma Siaya e limbe mane jotend kaunti no timo e kar jot mare mani Nairobi kaendi. Achiel kuom singo go ne nitie gedo mar apaya ma Bondo Liunda ma jatend piny nosesidho gedo mare to nyaka sani pok otimore. E sach limbe mar rango chenro mar dongruok mitayo kokalo kuom tudruok e kind sirikande ariyogo, jang'ad rieko ne jatend piny Kenya e yore mag uchumi Augustine Cheruiyot wacho ni giketo maino margi e chopo singogo kod bero sekta mar pur. Joe Ager, ma en achiel kuom jong'ad rieko ne jatend piny Kenya, nokwayo jotelo matiyo gi sirikal to wuok e alwora ma Nyanza e bwo sirikal ma Manywanda mondo chwal chenro mag dongruok kaluwo. Wawuoyo maber kendo waneno wawacho kuonde mantie ng'ukni moko kaka idhi losi, kwayo moko be wamedo, to mae nyalore mana ka nitie winjruok maber mosebedo. Wawacho ni goodwill ema watiyo godo mondo wayud dongruok ne jothurwa kawuok sirikal mamalo. We've come up with a roadmap, and we believe that what we have come up with today, or what we have accomplished today, is going to make a change in the lives of the people on the ground, which is the basis of what the government, especially the broad-based government, stands for. Our delivery model around one word cooperative, ensuring that our farmers are able to access support directly from the government in form of input support and seed support for different value chains
that we are pushing in the government to help our farmers earn more income. Basically, that was the main agenda, and again, agreeing also on the other promises that the President has made to the people of this county during the latest visit to the State House, and how we are progressing on those commitments. Sirikand County ma Homa Bay ka omakore gi hospital mar Aga Khan e bade ma Kisumu koro dhi nyime gi keto kenge mar chako gedo mar center mar timo pim kod thieth ne tuoche mag kansa e hospital maduong' ma Homa Bay kaka yor kelo yot ne jotuo mag kansa. Alia Beach nigi ler mar wachni. Dwe mar ang'wen higani, sirikand kaunti ma Homa Bay nokete koke ogirimiti gi osiptal mag Aga Khan e bade ma Kisumu mar gero center mar pimo tuoche mag kansa e osiptal maduong' ma Homa Bay kod chiwo chenro mopogore ne jotuo mag kansa e bwo chenro ma ong'ere ni East Africa Comprehensive Cancer Project EACCP. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod osiptal mar Aga Khan e bade ma Kisumu koro chako ayanga chenro maneno kaka inyalo kete timo girimiti ma kamano mondo mi jotuo mag kansa e kaunti ma Homa Bay oyud resruok. Ka jatije maduong' osiptal mag Aga Khan e bade ma Kisumu Jane Wanyama wacho ni center no biro konyo jotuo mag kansa e kaunti ma Homa Bay ma osebedo kalawo chenro mag kansa Kisumu kod gwenge mamoko. Our main hospital being in Kisumu, we looked at our numbers. The numbers don't lie. We realized that most of the referrals we get to our hospital in relation to cancer morbidities come from Homa Bay. Romono bende ne okelo kanyakla mokum jotuo mag kansa e kaunti ne mabende ne oketo lela wuodhogi oluwore gi tuo mar kansa ka Jane wacho ni giseyudo omenda mar $250 mar gero center mar kansa no. We have gotten a grant that's about 2.5 million euros, which is approximately 250 million Kenya shillings, that will be implementing in Homa Bay County. This grant is going to go towards infrastructure development. We are planning to come up with a cancer center at the Homa Bay County Referral Hospital. We are also going to be involved in community engagement activities. We are going to be involved in screening, HPV vaccination. Kajatend migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay Grace Osewe wacho ni gisebedo ka giyudo jotuo mathoth mag kansa osiptende mag-gi to konyogi bedo matek kaluwore gi onge mar kama inyalo time thieth mar kansa. Kansa en tuo machandowa kabisa Homa Bay kae. Ne wachako klinik Homa Bay kae dwe mar ang'wen higa 2022 to nyaka sani waseneno ji 780 e klinik ka. Ting'eni klinik ni en mana ma jomobiro thieth Homa Bay County Referral. Kantie ji mang'eny ma ka nigi kansa o kaparo nigi kansa to gidhi e osiptande moko, gidhi kuonde moko nikech ok wasebedo gi thieth mabup korka kansa. Ka chop kata dwe moro dweche ariyo kata dweche ariyo boyudo ka wadhi chako thieth kae wabo chako timo chemotherapy, watimo radiology, watimo gik moko. Moko kuom jotuo mag kansa bende pimo pek mag kale nikech thieth matek mar tuo no kaachiel kod onge mar kama ginyalo yudo konyruok margi ka gidwa ni mondo girimiti ma kamano kik bed wacha. Luoro marwa wawegi miyo dhano ok ringo bi osiptal. Nitie makata ma kosedhi okawo duoko odogo kano duoko buoye dro enoling koro enoling koro mondo kaw ndamo nikech gin dwaro malong'o ni daktari oseluongi osenyisi ni mage ma kawe gi chir we kawe gi luoro kawe gi chir to kakine ni kawe gi chir no idhi pono lemo mbele mondo bedo godo kuom sirikal okoni giketnwa yedhe mag chemistry e kaunti mondo yath obedi. An awuon ang'iewo yath to konego ang'iewo yath onego adhi achik kacha ta low card na to akawo yath tago madok. Gikonye joma girito. Koro ka ji otho rumo ere joma gibiro rito. Koro sirikal ka nyalo konyowa to konya. An atuo onge kata pesa kaminena. Sani dwa nadhi Nairobi. Kaluwore kod karango tuoche mag kansa e pacho ka, National Cancer Institute of Kenya tuo mar kansa en achiel kuom tuoche manego oganda mathoth higa ka higa. Jogo eko man kod tuo mar kansa e kaunti ma Homa Bay kaendi dwa ni mondo girimiti ma sirikand kaunti ma Homa Bay ne okete koke gi osiptal mag Aga Khan e bade ma Kisumu okete te mondo giyud resruok. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadonjone weche mag ohala ni sirikal ochako chenro mar konyo rowere yuto kokalo kuom tije mag lwedo ne jogo ma pok odonjo kuonde somo mamalo. Chenro no motisi ni Nyota geto miyo rowere yuto, jiwo ohala kaachiel kod konyo rowerego gi kungo e kind ber mamoko. Jafwambo maro Armstrong Osutwa nigi ler mar wachni.
Rawere koro nyalo biro buonjo poni sirikal ochopo singo mage mag tije kokalo chenro motisi ni Nyota. En chenro ma sirikal oyango kokalo kuom migawo mar rawere kod tuke mar temo bero ngima rawere. To Nyota en ang'o? Chenro ni kokalo kuom tiegruok ma migawo no biro chiwo e wi tije moting'o loso bao kata carpentry, loso nyamburko kod masinde kata mechanics, dusruok kata fashion and design, lony manyasani kod tudruok kata ICT and communication, e kin mamoko geto medo yawo tije manyien kaachiel kod konyo rawere tayo paro mag tije magin go gie sani. Nyota igeno ni biro bero tije ma rawere go nigo gie sani, medo yuto margi kowuok e ohala kaachiel kod tijego, jiwo kungo kuom rawere, miyo gi riekni manyien mag tich kaachiel kod tayo ohala, chiwo omenda mag chako ohala ne moko kuom rawere ma osepuodhi ne chenrono, neno ni giyudo tije tok tieko puonjruok e kind ber mamoko. Kata obedo ni ndikruok ne chenro mar Nyota en nono, jogo manie kind 18 nyaka 29 ema ibiro mi thuolo mokwongo mar ndikruok. Bende jogo nyaka bed ni pok oriwore kod kuonde tat somo moramora, kendo kik bende gichano donjo kuondego mag somo e dweche 6 mabiro. Kaluwore gi jatend migawono Salim Mvurya, chenro ni ka opogore gi neno ni rawere were gi timbe njore kaachiel kod ketho mwandu, maduong' en ni gibedo kod yuto. Owacho ni romo mar jotend migepe ne opwodho omenda maromo $300 ne chenro makamano. Oyango ni Nyota geto chopo ne rawere maromo 820 e kaunti duto 47. Tumeona hivi karibuni kuna watu wachache ambao wamekusudia kuwatumia vijana kufufua siasa zao, kuwatumia vijana kufanya mambo ambayo sio mazuri, kuharibu nchi. Lakini pia nimechukua fursa kushauri kwamba vijana wawe waangalifu katika mradi huu. Ni mradi ambao umewalenga vijana 800,000 katika nchi yetu. Ukiangalia 800,000 na ile idadi ya vijana ambao ni zaidi ya milioni 15, unaona kama hapo kuna jambo kubwa ambalo lazima tufanye. Chenro mar Nyota igeno ni biro yawa yanga dwe mar 8 e juma mar dhialo rawere. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Baso dhi yu moro machuok to dugo gi weche mag tuke tano kusorote mag kaendi ma Bevon Tembo wachone nu Migori kaendi weche ne kopong'o Kenya kaendi dwaro ni ji opange tweyo moro dichiel ji te. Trevor 2027 ODM gi UDA chal ka gima keny margi dhi kanimo. Ruto nyaka koro doge drawing board ma Harrison Wood Rang'e. Erokamano ahinya nitiere machielo kendo kani Trevor makosore Frederick Ouma kata Gabo Wood Minadundo kani nyakune got Homa Bay County. Waneni malere gi minwa Pamela gi jaoda Cecilia. Erokamano ahinya wadugo bang' dakika moko matin kik idhi mabor ahinya. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Odongo Mayaka, Nyango Jakadenge, Kaito Lady Maureen. Sigandi Nyamolo traditional dancers. Nitie thum moro mane ogolo ewi din moro. Thumuno kano golo adier ken nolokore janiko. Yudo kapod watiyo kode. Daudi Jamigori. Bwana sani adonje leo. Makapune agolo thum sani. Ken mar gospel. Teacher Beach. Chakre Sari Okinyi kod Ngeso Saa Beach. Eira Mogi TV gi Solomon na Tito Kafaya. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Madonjene weche mag tuke ni director mochung'ne tuke mag rugby pacho kae ndiye Paul Odera wacho ni yiero mag jotugo mag Shujaa ibiro tim kokalo kuom tielo 6 mag rugby series. Kano loso gi jofwamb weche, Odera wacho ni jotugo madhi timo maber e tielo 6 duto dhi yudo thuolo e tim mar Shujaa. Tielo mokwongo mar rugby series ochomo Mombasa ka Odera olero ni jotugo madhi nyiso chia ok nyal we oko. Jata tije mar KRU Thomas Odundo bende nokwayo jopiny ni mondo omigi thuolo mar loso tim kokwedo jok mawacho ni jotugo mosebedo ka yiero imiyo thuolo e yor ng'eruok. And good morning, everyone. I just want to announce the launch of the 24th edition of the... So the coaches are very clear that the top players in Kenya will be playing for their clubs over the next 6 legs. So that has been part and parcel of the preparation. I myself played in this tournament in 1999, the very first one, and looking at how it's grown and where it's reached, it is something fantastic to see that our young men and women can have such a stage to be able to show what they can do. And this year we're also looking to see if we can have a cohort of young men and women to be part and parcel of the selection process as they move on. So this circuit is not just a domestic competition, it marks the beginning of a journey to qualify both our men's and women's teams for HSBC Tier 1 status next year, and every pass, every tackle, every try from this point on feeds into that dream. With partners like you walking this path with us, we are more confident than ever that Kenya will rise again on the global stage and continue to maintain its top status on the African continent. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ohala mawuok e Nairobi Stock Exchange maromo $44 billion ibiro tigo e tieko gedo mar alap ma Talanta Sports Complex mar Lang'ata. Pauno en achiel kuom mago mibiro bagi e tuke mag laro simbo mar AFCON ma higa mar 2027.
The proceeds from this listing will directly support the construction of the Talanza Sports City Stadium, a compelling example of how financial markets can accelerate national transformation. The Talanza Sports City marks Kenya's first large-scale, purpose-built international stadium project in more than 40 years. The last comparable undertaking was the construction of Moi International Sports Center Kasarani, completed in 1987 ahead of the All Africa Games. Mas mana kama weche numero marangichu welo kwa ntire kaka Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwan kaka pele nyinga Trevor Umbija jandingo panga jonyakach dendo nombija tai nyakuar guok ocha pesa wanere Sadik.